Koro antiere ka mondo abenda wach ne jopiny ni adier ok en corona, en gima waluongo ni Influenza A, ma en type moro miluongo ni H3N2 variant. Mano yamo makudho no ene mokosa thunga no. Pile pile ago monda wachi ni influenza ni ok en gima okuongo biro kawuono. Oja biroga. Kwa nyalo paro ndalo moro nwa winjo gimoro maniluongo ni athunga mar gwen. Chieng' moro bende nwa winjo athunga mar anguro. Aya, koro mane lined no. Mane lined no moae. Koro kadhi mbele tabro nyiso jothurwa gimomiyo mago timore, gimomiyo maka wuono nitie, to gimomiyo maka bende nitiere. Ero kamana inya to karamna daktari kan naka kiselero maler makamano pogrok mane mabende nitiere kinde corona kanya